Kane pod twak mar pedho neno mathicho ko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e apisi nochakore od bura, ripot mar kawo pach jopiny oyango ni ng'ikruok ne nitiere kwan mar jopiny mancha nokaw pachgi. Lipod no nyiso ni Jo-Kenya moingo 100% osiro parono ero ka maromo 69,195 to kwedo parono motegno. Kara kamano jatend kweth mathoth kod manok e od bura mamalo to koni chenrono notayo makare kendo kaluwore gi chik. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kaka yore to mapiyo kod lai midwaro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e apisi. Kasoro moko yangore lipot mane opedhi e od bura motel ne twak mar thicho oko Gachagua. Kasoro mokwongo ne onene kar chung' od bura ma Keyo South kama atamalo 162.79 mag jodak makuro nyosiro parono. Kata kamano e kwan mar andika mar jok manyo wuok gin 43 to manyosiro parono gin 70 ka ji adek nyokwedo parono. Kata kamano atamalo makuonde chung' ute buche moko nyonyono 100 mar thicho oko Gachagua moting'o Dadaab, Fafi, Kirinyaga, Magarini, Mandera, kanyakla kod Mogotio. Through the public participation that we did on Friday and Saturday, it was overwhelming that Kenyans were in approval of the motion, and therefore we must respect their position. Based on all that, over 200,000 responses were received, of which 65.1% supported the motion, while 33.81% opposed the motion, and 1.09% offered neutral or other alternative views. E kar chung' od bura mag Gatundu North nyosiro lwedo parono kod 96 to Kasipul 97.94 ka kar chung' od bura ma Kikuyu kama jatend kweth mathoth Kimani Chunga wuokie nyochung' kod 92. Kisumu Central nyone kod 98. Likoni manyone kod 99.27 e lipod no. Magi keto kwano mag jok masiro pach thicho oko Gachagua e chopo ji 116,269. Magi duto mag ji manyo wuok oko mar thicho oko Gachagua machopo ji 186,816. An agency by the name TIFA has come up with an opinion polling which again has indicated that Kenyans are in favor of the motion. Kunde chung' ute buche manyo nyiso chung' kod Gachagua uting'o Madhira kod kunde mamoko makelo kwan mag jok masire chopo 5,463 maen 97.59. E kar chung' od bura ma Mukuru eni nyokwedo parono kod 97.5 gi Dhunguri 95.62. Magi duto yudore oko mar Mount Kenya, Embakasi Central kod 72, to Embakasi North moyudore kod 86. Walter Nyambaga, Ramogi TV.